gi kuom Valero kinyi ma kawuono. Ng'eni ang' wacha kanyo wantie bende gi daktari mano Dennis Miskellah bende en jalup jagoro maduong' mano ka KMPDU. Machiegni ne daktari bende Chenro. Ang'eni ang' wachaka chaka gi nyiso welo ni ang' wachako e yo machalo nade. Nitie ka kod Dr. James Miskellah arwak ni machiegni kawuono watu wake weche mag thieth ma ogonyore kata mano mar universal health coverage oyawore kendo machiegni. Ma bende nyakora Ramogi Jwang' dhi bedo thuolo ma watu kaka oganda mondo mi wabed ane kod ng'eyo ne kinde ma thieth ma kamagi timore jok mage mantie ka e kuku mare kae kama wakele jogo ma bende nie union mano mar KMPDU mondo mi arwake twak achiel kachiel. Embe ang' chaka kod en ma entiere kacha ka wach ne wuoth kochomo kaunti ma Kericho kama idhi bage nyasi ma kamago mano odiochieng' no ma chieng' tich abich kata sani ka entiere Kericho oyawre ahinya daktari Dennis Miskellah kendo machiegni kawuono ka twak pod dhi nyime mano kotene kod weche go mago mag universal health coverage. En ang'o minyalo wachi gin okenge mage to romo ma kata in bende wuone dhi bedo kichope mise mare en mane? Erokamano osiepna mag Cleo konda mozo mheshimiwa daktari James Miskellah kuom chope budhoni. An dala ma Kericho kwa biro e launch mar UHC ma wang'eyo ni igani theme mar Mashujaa Day oket ni en thieth ne jopiny e nengo moyweyo. Nyaka waket pogruok ni ok en thieth manono. There's nothing as free healthcare. En thieth ma beche ogonyo to ndika machule ndika ma pesa ma chulo go thieth no bete to en lek ma ji ochako bedo go higa mar 1978 e Alma Ata Declaration ne piny ngima owacho ni wach mar thieth ne jopiny te mamiyo kik ng'ato yud dhier moro amora chiemo yudo wach thieth mondo otimre to thur ka mano moluor ker Uhuru Kenyatta nochako project ne diriyo mano fail kosa ni jatelo masani mar President Ruto wacho ni ma lek manyaka koro timre nikech jopiny yudo thagruok mang'eny a familia mang'eny yudo dhier gi thagruok ka gimanyo weche mag thieth omiyo wamor kendo wail ka waneno ka sirkal okawo weche mag thieth motegno. Daktari Dennis Miskellah mana kama intiere kar kanyo wacho kanyo ni telo mar Uhuru Kenyatta nochake kendo norem chopo kare ne orem nang'o ne intiere pis mano mar KMPDU kata kinde go en ang'o mano timore kinde omiyo wacho ni ero koro sani jatend piny Kenya William Ruto nyalo chiere? Mae gima as union kaka jotelo mag chama wasebedo kwa challenge government ni be gisetimo audit gimomiyo UHC no fail diriyo manoteme. Mokwongo en pilot manotim Kisumu, Machakos, Isiolo gi Nyeri. To kaka gweng'wa makaluo manwaneno ni ji neno ni UHC ni en mana wach mar yath manono. Koyudo ka ne ka Kisumu nokeli yedhe gi lori tingiso ji ni kibiro koro ke pesa michulo yath imiyi nono. Lakini UHC en thieth mopogore kabla gi yedhe kende thieth chakre gi e ot wach nutrition e pi ma ji modho nyaka weche mererwa gi vaccine kata jogo matuo jogo be di UHC en mondo ni preventive medicine koro wach mag thieth jomi ithiedho koro dok piny to tuo migemo hapana jogo matuo be nyaka yuda thieth mawinjore kendgi kare to wach mar financing ema kelo ng'ikruok mogik mag UHC nikech UHC nyaka ng'ato garamia wach mar thieth no ndika kama nyaka pesa no wuoge to kane pok gitimo reforms e weche mag NHIF ko funding mar UHC no kobedo motegno momiyo sani kanyo ker ma sani wan gono keto sheria moko ang'wen manotere bunge achiel kuom gi ne en social health insurance fund mochung' ne weche mag thieth kuom jogo moyudo ajali jogo manigi tuoche mosiko kaka kansa sukari nitiere pesa moket kanyo ne preventive medicine kaka kamiyo dwakawo kata mana panga uzazi nitie kama ochung' e screening mag tuoche mag kansa kata mana palliative care kata ng'ato tuo moingre ma koro onge chango ng'ano bende nyalo yudo thieth kata ka en dala koro kaka koro sani SHIF kata social health insurance fund koro dhi chung' ne weche mag thieth no if you get the funding right to hata mana rido ka oket mag health pharmaceutical and technology weche mag yedhe go oket kanyo machines mapimo tuo mathiedho tuo bende olos bill gi mar adek giketo wach mar digital information system ni ng'ato ka tuo to kata go thiedhe dala kae kaka paponditi kae to bedo referred ore Kisumu ok ndiko kadi oyawo file manyien kendo ni yawo file manyien hapana daktari Kisumu go kendo mana computer to neno record mag jatuo te gi gik mosetimne te to mogik en wach mar
jotich mag thieth, healthcare workers. Kaje wana UHC moko ya bedo fele ni jogi no kao the shortage mapodwa go kasa kana nyingo mantiere with mag jotich mag thieth. To kikelo UHC to gindiko jotich. Mokana sani watemo ngizo kana sirkal ni ka giketo UHC to zingatia kana gindiko jotich mag thieth. Okay, because get your people the dispensary, both the health center, both the level 4. To go koso get thieth. To mano go UHC ok dhi konyo. Aya, erokamana. Ngina ngado iri mondo mi angilerno bende weche mathoth mapontiere kar kae. Daktari Dennis Miskellah mano kutenga